Machiegni mesa mar ohala kama jo omena kod Jolupo edho wedhe mopogore kaonti ma Homa Bay ogolo ng'ur margi kaluwore kod nok mar omena masani okwako thoth dho wedhe kod chirni manie kaonti no. Gino makoro osemiyo nengo chiemo no mathoth oganda modak e alwora mar nam lolwe ogeno oidho malo. Ali Abich lero no mathoth. Omena en chiemo mathoth oganda mowuok e alwora mar nam lolwe tiyogo kaka migago kaluwore ni en ema nengone osebedo kani piny ka opim kod chiemo mamoko machalo rech, to kata kamano sani nok mar omena okwako dho wedhe mopogore kaachiel kod chirni mantie kaonti ni. Gino makoro kelo midhiero ne jomogeno kir chiemo no. E chiro manitie dho wath mapaya manitie boma ma Homa Bay en achiel kuom chirni madongo ma wand omena osebedo kadhi e nyime kae johala ywak ewi nok mar omena masani koro omiyo nengone oidho malo kendo gorogoro chuno gi mondo giuse nengo mar 500 ka owuok 300 mane giuse chon. Biro gi 100 dhi giduogo to gima rach en nengo mar omena. Nengo omena idho. Omena ne ndo chon ne sing 800 be ok chon ahinya. To sut dichiel gi 500 nyaka gi 700 wakaw ka. Mako papa ni diduol gina matin to 1800 1700. Koro ng'ami uso ne idwa ni usne 600 okaw 500 to koro gol usa to koro idok dalano fuel ni malo. Koro joma kele go bende ywak ni giomo mabor. Koro ka giseomo mabor ka gibiro go ka jugo be gijuogo kata kuonda dek koka gidonj ka. Johala giwacho ni joma ne gisebedo ka giyudo omena matin kaluwore ni dho wedhe ma omena osebedo ka wuoke sani koro onge malong'o ka giwacho ni pok ging'eyo gima koro kelo nok mar omena e nam lolwe. Koro sani omena beche osedhi malo zaidi nikech omena ne wakaw gi nengo maber sani ndo kende Sh1,300. Koro kisekawe 1,300 onge profit minyalo yudo mandong'o, inyalo yudo kata 100 kende. Koro ngimo dhi malo kabisa. Koro wagombo ni ka gik moko nyalo dok piny to nyalo konyowa, to ka ok odok piny to ji hinyore nikech ibiro e chiro to gimiyudo malong'o onge. Ka gisego wa gima gineno omena tin to gimedo bei. Ka gineno omena ng'eny giduoko bei chien. Koro gima timore na mok wang'eyo nikech wan wakaw gi. Koro kawuono giwacho ni omena tin, nyoro nyo wakaw gi 13, kawuono gidonjo 15. Gorogoro sani kawuono ni jo uso dwa na us 500. Nyoro nyo uso 400. Ka Jolupo matiyo gi nam lolwe gi e kaonti ma Homa Bay to koro tudo nok mar omena kod mafuta masani nengone idho malo e pachoka ka giwacho ni kilwa mar omena itiyo kod mafuta mathoth, gino ma osegoyo chuny Jolupo mang'eny alwora mar nam lolwe. Bech omena nyaka idh sani kaachiel kod rech mamoko nikech watiyo kod petrol e production to cost mar petrol oseidho sani. So you don't expect ni Jolupo manye uso omena traf Sh1,500 ka petrol en Sh180 biro uso the same omena traf Sh1,200 e sama nengo mar mafuta oidho ni 212 e loka to en 250 gini e island. Koro ibiro realize ni some of our fishermen ma nengo mar petrol ogolo oko koro ok dhi nam, tiende ni koro ji matin kabisa madhi luwo omena no. Koro joma luwego bende luwe ka okawo garama maduong' ahinya mondo mi koro iloso ohala chuno ni nyaka ting'e malo. Mano ema miyo kiwuotho chirni wa mag Homa Bay nikech ing'eno Homa Bay producer maduong' mar omena, tibiro realize ni kawuono chiegni bech omena oidho gi percentage ma ok nyal tin ne 40 e pimo ka pimo. Koro mani dependent on nengo mar fuel. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.